Jotelo mag siasa e pacho kae okwa mondo owe kawuondo rowere to ber to ber mondo mi ginyisgi lai maber monego bed ni giluwo. Jacob Odhiambo Manuko ma en jatend rowere ka chung' bura ma Bondo ne ogolo duonde e wi chik mane jatend piny ogolo ne obila mar mondo ne gigo tiend jong'anyo gi magina ka owacho ni rowere onego bed ni imiyo sir kar tiyo kodgi marach e seyo tulo e kinde mag ng'anyo. George Amolo miyowa ler mathoth e wi wachni kowuok e kaunti ma Siaya. Mae kwayo mochiw gi achiel kuom jotend rowere e sub-county ma Bondo migosi Jacob Odhiambo Manuko ma odok ne dhok moro mane ogol gi jatend piny Kenya William Ruto ni jogo makelo tulo to ketho mwandu jopiny e kinde ng'anyo chiel tiendegi gi magina kowacho ni adieri makende en ni rowere bende nyaka bed gi kido makare. Dhok moro president notiyogo to aneno ka ji loke magalagala nikech Kenya ka gimoro amora en siasa. Kik wawuondre, wabed joma chung' jadiera. Polis gin nyithiwa. Ikawo kidi marang'ongo tikogo nyathi ng'ato e bath ndara ni inegi to ting'o bunde e lwete ni kik ogoyi kod bundeni nikech in in e ratichi ing'anyo. Ng'anyo mar goyo polis gi kidi to kod wang'o gik moko. Wan jopiny, ka wadwaro ratichwa, wawe dwaro go polis gi kidi ni mano e ratichwa. Miyo an awacho ni japiny morie polis gi kidi otiye kod dende. Japiny morie wang'o duka ng'ato kata kwalo duka ng'ato tiye kod dende. Manuko wacho ni ng'anyo ka otim e yo makare kendo e yor muolo to onge ng'ato ang'ata ma inyalo hiny, miyo koro kono rowere kod josiasa mosebedo ka ondere weche jatend piny go eko ni gin bende nyaka gilokre. Ka iwuok e odi ni idhi e ng'anyo nikech sirikal oketo ngima bedo matek mar uchumi, tikawo kibrit gi petrol tidhi ole supermarket mar ng'ato mondiko dhano 200 e iye kanyo, ineno ka mano en ratichi sirikal kikawni action nikech mano in itimo gima ber, oweyi aweya. Pile aneno ng'anyo mar jopuonj, aneno ng'anyo mar daktache, aneno ng'anyo mar NGOs gi. Onge ng'ama asewinjo ni bund ogoyo, onge ng'ama asewinjo ni onegi, onge ng'ama asewinjo ni owang'o od ng'ato. Ka obila bende koro kono ni onge tiende geng'o jong'anyo ka opo ni ok gikelo tulo kata ketho gimoro. Polis owe keto road block ne japiny matame wuotho e yo makare mondo mi oful gima rach ne ne sirikal mondo mi olokore. Polis omi chik ni kwadhi e ndara otawa nyaka kuond mwadhiye. Kwakowo report ne president to okowowa to ochung' kodwa. To owacho ni kae muchung'e koro ok udonj kod iye. Wachako wuok wadhi kama chielo. Ka ng'ato ka ng'ato otieko kudhe mwasekowo message maduong' manonego wami president no to wawuok to wadok e utewa maonge gima otimowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gi lipot